Bura ma Kisumu Central Joshua Oron osingo mar jiwo obila e timo apedha machwalo arita ne jodak ma sub-county no kaka yorno mar kedo kod njore kod monj madhi mbele e boma ma Kisumu. E romo mano obago kod jotend obila, Oron owacho ni gidhi chiwo tije kata toje kod keto ne obila mauta e konyogi chopo wuodhegi. Bende nolero ni gibiro medo siro jodong gweng' e tiyo yo makare kaka nyalore mar neno ni gichiwo lipode kendo keto arita makare kuonde dak ma Kisumu. Awinjora gi jotelo gi nabiro ng'iyo kaka nyalo konyogi e yore mag rito kwe kama gionge manyonge. Wabiro ng'iyo kaka wanyalo yudo manyonge mondo okonygi wuotho gotieno, gik moko kaka torch ma gionge go, gik moko kaka fuel ma ginyalo ole pikipiki, mondo miji kumi kata jodong gweng' gi polise manie gweng' oyud kaka mawuotho kamoro amora mantie. Gigo mancho timore Milimani richo, gino manyo timore e Jumbo gin gigo maricho, gigo matimore Manyata kata matimore Nyalenda gin gigo maricho. To wawacho gi duol mamalo ni ok wabiyie jogo matin oketh ne jogo mang'eny e Kisumu. We are on top of things and all arrangements are in place. For the last 3 weeks, I think the issues that have been going around in Kisumu have gone down. Our officers have been able to carry out intelligence-led operations, which has assisted us in getting some of the criminals. And you remember there were those who were shot around Dunga. They have given us some important information, and the patrols have been enhanced, and I want to believe going forward the security situation actually has really improved, and we are not having any challenges.